Fred, wach mari mogik. Victor, wach mara mogik en opposition mana kaka Eric wache. Ngata nyalo timo gino. Dongwa koni tiagas ni esto. Tiagas ni esto gik mamoko minyalo we bende oringre matin. Koro mondo jo abedo yue matin. Eka samoro tiagas samoro mane nigi sumno nyalo bedo nokalo. Okay. Wach mogik Victor en tenore gi masira manyocha ne otimore Siaya kocha. Kar kunyo goldi mancha ne otimore mancha ne wawitie dhano mathoth kabisa. Rarieda. En to ere kaka inyalo paro kinde mabende gima kama nyo otimore Victor chien makacha ma ntiere jal mane obudho Abimbo. To ere kaka inyalo geng' gigi sani koro koth chwe. Nitiere kuonde ma samoro yudo ka kata gweng' ji kunye odowa kata mana milango godo otni. Tido ka samoro buro dhi malach. Kuonde mikunye e goldi to gi gik mamoko mantiere mineral gi makoro koth biro malach ni ka sirikal nyalo neno nito ere kaka inyalo geng' oganda mondo mi kik chop kuonde nikech ng'eni lo jamuomre lo nyalo uombre kuom ji mondo mi kik wadhi nyime ka wawito dhano oganda machalo kamae kata bed na ng'at achiel mano en ngima koro atua nyaka koro kawo sani to kata mana jogo bende madhi kuonde ma ikunye gigo ma samoro tut ging'ini to ginyalo chungo gik ma kamagi seche ma koro lo yomieni mondo kik wamed wito dhano Victor. Wach magima mokalo. Ayam nyawacho ni gimoro ma adwaro kata ka penjo ma jawinjo penjo no kata ng'ama neno penjo ni Ruto must go, what happens? Sani wan kaka jafuambo anyawacho ni wach ma Ruto must go kapok waloso IBC kik wawuoye. Nikech ko wajan Ruto must go, who takes over? Nyaka wabed jogo manyalo mang'iyo chik. Nikech ko wajan Ruto must go kiny to pod onge kata IBC manyalo luongo kata wajan koro wadwa luongo snap elections mondo wayier jatelo manyien. Ok nyalre. Gik moko ariyo nyaka warito los IBC to ng'ama